anu wacho ne jini modo ji ondikre. Ang'o marach gi chenro mar SHA? King'iyo kitimo wach SHA ni piny maber to higa mar 2023 ne wawuok piny kaka union mwacho ni SHA rach ma jopiny ok dhi yudo thieth kaka dwarore mar kaka ne pod en bill kano kadho mobedo akech nwatero maoni wa mang'eny e bunge mane ok ong'i mondo mi oket obed maber molo kaka ne SHA nitie nok bed ni ka ng'ato odhi osiptal tithiedhi both outpatient and inpatient to noyudo kamano nok dhi timore omedo wawuok higa mar 2023 kano kadho mobedo act union ma kepi dhi e court mwadhi mwalo sirikal higa mokalo sirikal nodhi yudo stay e court of appeal ma court nonyiso gini dhi ubed piny gi stakeholders mondo ulos gik matindo mane e SHA ni mondo uti okonjo piny lakini ne gidagi kaso gidhi girole out to gima ne muhimu ka gima timore gi insurance en ya kin gi medical insurance kidhi hospital obed public obed private onego bed ni kisedhi ok iparri ni edhi chulo pesa bill mar hospital nade